Kawuono nyinga en James Opondo. Tuke adhula lig maduong' pacho kae KPL duogo odiochieng' makiny bang' kao yweyo mar tuke mag FKF Cup mane otuke odira mokalo. Klab mar Gor Mahia momako thuolo mokwongo e chung' mar timbe biro rakore gi klab mar Sofapaka e lap ma Kasarani Stadium kochakore saa 9. Tugo mabiro bedo mapek odiochieng' makiny biro bedo kind joloch higa mokalo Tusker FC gi klab mar FC Leopards. Klab mar Tusker omako thuolo mar ariyo e chung' mar timbe gi points 39, points 6 tok kogalo. Kumachielo Ingwe omako thuolo mar adek points 7 tok klab mar Tusker FC. Tielo mar ariyo mag lig nochakore jumbe ariyo mokalo ka timbe 6 nikod thuolo mar kao lig marumo dwe mar 6. So I think we'll have nearly everybody around, so it will be easier for us to maintain that one, the short period of the fixture. So we want to at least make changes all the time, so that we can maintain our fitness level. Bang